Waliniongelesha kuhusu neno la Mungu. Catholic me ole kwaya. Nilijua Katoliki ile wanaimba kwaya. Warruok ne pok awinjo. Wokovu sikuwahi sikia. Anyalo paro chiemo achiel kadhi omo pi. Nakumbuka siku moja nikienda kuchota maji. Kanisa mar Duond Jomawar. Kwa kanisa ya waokole. Ayudo ka ji lemo. Nilipata watu wanaabudu. Timbe mag juok nomi akawo kidi mamoyo witado kilemo. Matendo ya uchawi ilifanya nikachukua jiwe kupeleka kati ya nyumba ya waokole. Wach manochuno joti Nyasaye mondo Nyasaye owirgi mondo wara. Jambo ilibidi watumishi wa Mungu wapake nipate kuokolewa. Sama nawinjo wach Nyasaye noloya kod bura richo nilishinda na hukumu manake dhambi iliishi ndani ya moyo wangu. nochuno mondo aluong Yesu war chunya jaricho. Ilibidi niite Yesu niokoe mimi mwenye dhambi. Esechego noyudo ka seiko nyathi atieko higa nek pod aonge kod nyathi. Ndani ya mwanaume. Negikawo dichuo gikete kikundi mar kuo. Walichukua mume wangu wakaweka kwa kikundi cha wezi. Dichuo koro wuotho to wuotho gi jabonde. Mume anatembea ikiwa anatembea na wenye bunduki. Sama nidonjo kanya donjo ka ong'oro maler. Wakati niliingia pale niliingia bila Roho Mtakatifu. Tich ma dichuo tiyo be ok ne ang'eyo. Kazi ya mume aliyofanya sikutambua. Lweny manade mang'wono Nyasaye nobiro, lwenyno nobiro. Vita ilienda na Mungu ikaja ila vita likaja. Gimomiyo koro nigoya en mondo kik adhi alem. Sababu nilikuwa napigwa ili nisiende kuomba. Sechego tasenyuolo nyathi an go ji tieta. Wakati huo nimezaa mtoto niko naye mkononi. To nikech Yesu nowara lwenyno akuoma. Sababu Yesu aliniokoa vita likaondoka. Nokanyal yudo lweta kendo magogo dichuo. Singepata mkono wa kumchapa mwanaume. Koro sama goya to wacho ni Yesu dong ni wara. Wakati nilichapa na Yesu kwamba uliniokoa. Wach manochuno mondo pong'a gi Roho. Jambo ilibidi nijazwe na Roho. To pong' kod Roho Maler. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Achako neno gik ma Yesu timo kokalo kuom Roho Maler. Nikaanza kuna yale Yesu anatenda kupitia Roho Mtakatifu. Sama Roho Maler nopong'a. Wakati nilijazwa na Roho Mtakatifu. Roho Maler notoyo Thomas kigoya. Roho Mtakatifu ilikuja kama nikiwa napigwa. Ka dichuo tamre mondo kik adhi alem. Kama nilikuwa nachapwa nisili kanisani. Ting'o Thomas e wiye amo kod chai. Alibeba kama juu ya hewa na chai. Roho Maler notoyo Thomas nokochopo kuoma. Roho Mtakatifu ilikuja kama bila kufika kwangu. Sama notimo tiende mondo gweyago. Wakati aliinua nilikuwa nichapa teke. Roho Maler nomako tiende mokochopo kuoma. Roho Mtakatifu ilishika miguu kufika kwangu. Kanye kama Roho Maler nochake tich. Hapo hapo Roho ikaenda kazi. Duong' odog ne Yesu. Kokalo kuom Roho Maler. Kupitia Roho Mtakatifu. Chuora ne wuotho kod jokwoye. Mume wangu alikuwa anatembea na wezi. Chieng'no Kwa siku dichuo duogo wachone niya, mume akarudi akaniambia, adwaro mondo ing'e tich matiyo. nataka ujue kazi nyingine ninayofanya. Noyudo wuok e chokruok. Nilipata nimetoka mkutano. Owachona ni dwaro mondo ing'e Kaniambia nataka upate kujua tich matiyo e piny Nairobi kae. kazi nafanya hapa mjini Nairobi. Owacho ni en wiye dala. Kaniambia funua kitandani. Kadhiyo tayudo bunde. Nikienda kule nikapata bunduki. Duong' odog ne Yesu. Hallelujah. Ne apuoyo ka Roho Maler. Nilishtuka Roho Mtakatifu. Omako bunde. Nikashika bunduki. Notur matindo tindo. Na bunde ndogo ndogo. An ema nalingo e choo. Mimi nilitumbukiza chooni. Tok golo bunde oda. Baada ya kutoa bunduki nyumbani mwangu. Kikundi ne gin ji abiriyo. Kikundi walikuwa watu wa 7. Bunde nochamo ji auchiel. Bunduki ikala watu wa 6. Chuora mar abiriyo nodong' ka ngima. Wangu wa 7 alisalia akiwa mzima. Pok odok e kuonde kaka kawuono. Warwa gi Roho Maler. Wokovu na Roho Mtakatifu. Nonyuola dodego e dala modier. Niliokolewa, nilizaliwa nikaoleka kwa baba nile fukara. E dalano naiko dhako, aiko miyo naiko dichuo. Yule baba nilizika baba pamoja na mama. Adok kod dala maonge kata gweno. Nikasalia na baba bila kuku. Yesu kod Roho Maler. Oh, Yesu na Roho Mtakatifu. Adok. Alileta ng'ombe. Wadhi unyuola. Nikaenda kupandwa. Duong' odog ne Yesu. Roho Maler. Roho Mtakatifu. Osekelo gik maonge modakie. Leta yale kule vikawa. Roho Maler okelo nyithindo. Roho Mtakatifu analeta watoto. Duong' odog ne Yesu. E piny gweng' kae. Kule katika eneo. Chiemo abiro ne Birias arus. Siku moja nilikuja
Wach mondiki e muma mar fweny. Nasoma kutoka kitabu cha Ufunuo. Abich matindo ariyo chako gi kanyo. 5 aya ndogo 2 naanzia hapo. Kendo naneno malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya, en ng'ano mowinjore elo kitabu ni. Kendo gonyo kidono. To onge ng'ato e polo kata e piny kata e lo e bwol piny mane nyalo elo kitabu no kata ng'iyo iye. To pi wang'a nochwer ahinya nikech ne onge ng'ato mowinjore elo kitabu no kata ng'iyo iye. Eka ng'ato achiel kuom jodongo nokona niya, kik iywagi nikech sibuor mar dhod Yuda nyakwar Daudi emoselocho. Erokamano godhiambo sani. Asante kwa jioni ya sasa. Agoyo ne Nyasacho erokamano. Nasema ni shukrani kwa Mungu wetu. E thuolo mar odhiambo ma Nyasacho oseloso. Kwa nafasi jioni Mungu wetu ameshaandaa mondo wawinj kuome kawanie center mar ong'amo ka. Tusikie kutoka kwake kwa center ya ong'amo hapa. Thurwa ka Nyasaye nolimo. Hapa kwetu Mungu aliuzuru. Kendo Nyasaye majapar gwenge no paro thurwa ka. Mungu anayewaza eneo alitembelea mji huu. No biro mondo timne gweng'ni ng'wono. Alikuja ili atende wema wake katika mji huu. No biro mondo timne center ni maber. Alikuja atende center wema wake. Kendo sama Nyasaye dhi kamoro nitiere gimodhi timo. Wakati Mungu anaenda mahali kuna kitu anaenda kutenda. Ang'eyo ni Nyasaye mobire center wa mar ong'amo obiro mondo chako chungu ong'amo kendo. Najua Mungu amekuja hapa ong'amo, amekuja inue tena. Kendo Nyasaye osebiro mondo mak lwete. Tena Mungu ameshafika akashike mkono. Amor nikech injili mar odhiambo mar Ruoth oyienwa mondo wayalka. Na furaha sababu ya injili Bwana amekubali tuhubiri hapa. Nyasaye en Nyasaye majateko. Mungu ni Mungu aliye mwenye nguvu. Mane momiyo ka winjo kama motimo neno. Ndio maana nikasikia mama akishuhudia. Wafwenyo ni wayalo jal manyalo duto. Tukagundua kwamba tuhubiri yule muweza yote. Samoro ka wawuoyo kaka wawuoyo ni. Pengine tukisema jinsi ambavyo tunasema. Iparo ni en wacha ma wadwaro mondo walombigo. Nafikiri kwamba ni mazungumzo tu ili tukubemeleze nayo. Tang'eyo ni Nyasaye en Nyasaye majatimo. Najua kuwa Mungu ni Mungu wa kutenda. Kaka notimo ne dhakono. Alivyomtendea yule mwanamke. Kata kawuono obiro timo ne jal modware. Hata leo tamfanyia yule ambaye anamhitaji. Kendo ok jalo kende. Siko huyo peke yake. Nitiere joma be Nyasaye osetiyo negi. Kuna wale wach mane chande en ni ng'ama dwa elo kitabu. Nani msumbua ni kuwa nani atakayefungua kitabu. Mano ndiki motwe matek ma ng'ama nyalo elo onge. Yandiko kakazo hakuna yote wa kuifungua. Kendo kata ng'ama ne nyalo elo iye bende ne onge. Hata kufungua ndani yake hakukuwepo. Chal kagima wach ni nochando chuny Yohana. Kama hii neno lifadhaisha moyo wa Yohana. Wach ni nochune mondo yuagi. Neno kamlazimisha apate kulia. Ka wach ni chando chunye. Neno ili kimsumbua roho yake. Mano wach momiyo nitiere duoko manorado. Jambo kuna ile jawabu lipatikana nayo. Ka jodongo mobedo piny 24. Kama wazee walioketi chini 24 mondo migi wuo kumu diera mar nego biye piny. Ilizungumza kwa kweli yule ambaye anafaa kuja katika ulimwengu. To jodongo noyudo wach mane nyalo wacho ne jatich Nyasaye Yohana. Wazee wakapata jambo la kumweleza mtumishi wake Yohana. To wacho negi ni owacho ne ni weuru ywak. Akamwambia kwamba msilie. Nitiere jal mosebiro. Kuna yule ambaye ameshakuja. Miluongo ni sibuor mar dhod Yuda. Anaitwa kwamba simba wa lango ya Yuda. Nyakwar Jese emosebiro. Chukua Yese ndiye ameshakuja. Ndiko wacho ni ene mano nyalo elo kitabu. Ndiko sema kuwa ni yeye alikuwa na uwezo kufunua kitabu. Kendo ene mano miye thuolo mar ng'iyo hii kitabu. Alikuwa na nafasi ya kuangalia ndani ya hiyo kitabu. Kitabu manondiki. Kitabu iliyoandikwa. Nondiki weche madongo kendo matek. Yalikuwa maneno magumu tena yaliyo mazito. Mangima mar dhano ne ok nyal wuokie kende. Sima binadamu ungetoka pale peke yake. Kata ni manyo loje ne ok nyal gikie yo. Hata ushindi utafuta wangeweza kuipata. To nitiere ng'wono ma Nyasach Israel notimo. Unaona Mungu ng'ama ne nyalo konyo piny ne onge. Hukuwepo na yule kusaidia ulimwengu. Hera mane Nyasaye ohero godo piny. Upendo Mungu aliupenda
nyalo bedo yudre ne ngima mar dhano. Itakuwepo iwe katika maisha ya binadamu. Chal ka gima kaka notem noyud ka ok nyalre. Ni kama ulivyojaribu kukuwepo na kila kujaribu. To sama ne Nyasaye oyie, Wakati Mungu alikubali, ywak Johana malit manoywakgo, kilia Yohana ile uchungu aliyolia nayo, kanoparo ngima mar dhano gi kaka dhano nego bedi. akiwaza maisha ya binadamu na jinsi inavyokuwa. Ok onego tho ka ndalone podi. Hafai kufa kabla siku yake. Be ok onego ngimane yombe kapok odwaro. Hafai maisha toweke kabla ya kuitafuta. Ok onego mae gige kod thuon. Hafai kunyakuliwa vitu zake kwa nguvu. Ndiko wacho ni dhano ne Nyasaye ohero. Andiko sababu binadamu Mungu aliwapenda. Kaka jachien ng'ama jajuom, Kisha shetani pia ni mchawi. ma jasik dhano, Habari adui wa binadamu. nobiro mondo oketh winjruok e kind dhano gi Nyasaye. Alikuja kulipa patano kati ya Mungu na binadamu. Owach nomiyo gik ma dhano nonego yude. Katiba yale binadamu wangepata. Chal ka gima nochoro gi Ni chien. kama alisongesha kwa umbali. Weche madongo mane ni e ngima Mambo dhano makuu katika maisha ya binadamu. ma jachien nokelo. Ambazo shetani alizileta. Onge ajuoga moro Hakuna mganga yeyote mane lalo loso ngima dhano. akatengeneza maisha ya binadamu. Ne onge daktari Hakukuwepo na daktari mane nyalo loso ngima dhano. angeweza kutengeneza binadamu. Owach ni ne chando polo Akafadhaisha mbingu. kaka nochando polo, Zilisumbua mbingu. e kaka nochando Johana bende. Kamsasa Yohana pia. To ka Johana ni e chula, Yohana akiwa kwenye kisiwa. chal ka gima muoch mar Injili kaya. Kama uchungu wa Injili ilimsumbua. To paro weche madongo mochomo ngima dhano. Akawaza makuu kuhusu binadamu. To penjore kaka ng'ama biro ng'iyo ngima mar dhano. Akajiswali nani kutazama maisha ya binadamu. Kitabu moum gi weche mag dhano ng'ama biro elo. Kitabu imefungwa na binadamu na atakayefungua. Owach ni chal ka gima ogo kode ywak ne mosebiro. Nani ameshakuja. Kayale piny thurwa ka, Nikihubiri hapa kwetu. nitiere weche mang'eyo Maneno ambayo tunajua. gi weche ma Roho Maler miya. Roho Mtakatifu ananipa. Gima ng'eyo Kinachojua. ni gweng' ka gweng' nigi jachiende. Kila mji kuna pepo wake. Kendo gima ng'eyo Kila najua. ni dala ka dala Kila boma nigi jachiende. iko na shetani wake. Dhano ka dhano Kila binadamu monyuol mawuotho amezaliwa na tabia. nigi jasike Na adui wake. ma ok dwar gima ber Anataka mazuri manie ngimane. katika maisha yake. To weche kabilagi Maneno kama haya ema nokelo Yesu kamleta Yesu mondo obi olosi. ajatengeneza. Nikech ang'o? Sababu ni gani? Sama Yesu biro, Kati Yesu amekuja. ne ok obiro abira, Hakuja bure. be ok nobiro Hakuja ka onge joma notelo. ila watu walitangulia. Nitie joma notelo, Wale waliotangulia. dinde madongo Dhahabu makubwa be nitie. yalikuwepo. Jolemo kod pastere wane nitie. Waombezi wachungaji walikuwepo. Onge gima ne onge, Hakuna kitu wasingekuwepo. to nitiere gima ne timo dhano. Kuna kitu litasa mwanadamu. Gima ne timo dhano Kilichomtaka binadamu. emomiyo ngono ywak e kor polo. Ndio mama kalia kule mbinguni. Ang'o mane ongo ywago? Bwana alikuwa analia tai. Lweny mane Satan obirogo, Vita shetani alikuja nayo. manodirego piny, Ambaye alishushwa nayo chini. manofwenyo nobiro gi mirima. Mungu ndio amekuja kwa ghadhabu. Ongono ywak e kor polo Akalia kule angani. kowacho niya, Akisema ya kuwa lit lit ni uchungu ne jomodak e piny. naishi katika dunia. Nikech ang'o? Sababu ni gani? Jomodak e piny Naishi ulimwenguni. irado gi Satan, Kutana na shetani. lwedo gi lwedo, Kucha kwa kucha. kendo wang' gi wang'. Tena macho kwa macho. To mano emomiyo Hiyo ndio sababu. miere moko Boma zingine onge kod kwe. kuna amani. Nikech ang'o? Sababu gani? Wasigu mag rangano Hadi katika hiyo boma notamore walikataa. ni weche madalano Neno za hiyo boma gin noumgi. yalifunikwa. Ng'ama nyalo elo Kwa kuifunua onge kata achiel. kuna hata mmoja. Ka jolemo biro, Waombezi wakifika gia to githo. natoka wanakufa. Ka juogo biro, Aga akifika ajuogo ae. aga natoka. To dhi otho. Anaenda na aga. Dalano kaka chalo, Boma ilivyokuwa. yawuoyi monyuole Vijana walizaliwa. onge man gi geno. Kuna aliye na tumaini. Gimiluongo ni sikul Inaitwa shule. ne jachien oriero Sana alifukuza. modhi mabor. Kaenda mbali. Ng'ama nyalo duoke Kuirudisha. ne onge. Kukukuwapo. Nikech ang'o? Sababu ni gani? Weche madalano Neno ya hiyo boma noumore. yalifunikwa. Ng'ama nyalo
Unafunua. Neonge. Kukuwepo. Engima nyithindo. Maisha watoto. Engima jomadongo. Maisha wakubwa. Nitie wasigu. Na maadui. Manyomako gi. Walioteka. Gigo ng'ama nyalo. Kufungua. Neonge. Kukuwepo. Tuweche kabila gi. Neno kama haya. Chando jonabi. Sumbua nabii. Emomiyo kawuono. Maana leo. Iyalo injili. Yalihubiriwa. Piny Kudera. Kodera. Piny Kotieno. Kotieno. Kawano ng'amo. Ukiwa naomba. Wabiro wuoyo. Tutasemezana. Chieng' pok opolo. Kujatuachua. Nikech ang'o? Sababu gani? Jochiende mag thindo. Wakushushwa. Matamo sagani. Shida hapa. Mondo kik odongi. Kachuru. En e Satan. Ndo shetani. Omako mier. Nataka mama. E gweng' ni eni. Kaya muti. Miere monego odongi. Kukuwachu. Jochiende odagi. Wamekataa. Iting'o maundu. Kama baya. Itimbe maricho. Modak eigi. Wanaishi ndani. Wechego. Maneno hayo. Ng'ama nyalo halo. Kufunua. Pok oyudore. Yapatikana. Otieno ne. Usiku. Chieng' pok opolo. Hajatuachua. Owacho niya. Sema ya kuwa. Onge gimokethore. Kilichoharibika. E dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho. Yesu biro. Yesu amefika. Osekele. Ameshaletwa. Nikech ang'o? Sababu ni gani? Osebiro. Ameshakuja. Awinjo teko. Sikia nguvu. Mar relo. Akayasha. Weche madongo. Makubwa. Manie ang'e. Shika lango. Maja chino umo. Tanafunika. Otamo mon. Shida wa mama. Ok dagi gi kwe. Kuwa na amani. Nyithindo. Watoto wao. Mano onego konygi. Wasaidia. Ok nyalo konyogi. Wasaidia. Nikech ang'o? Sababu gani? Kitabu. Mar Dala. Notwe matek. Okane ilo. Otamo jodongo. Otho dhi e lo. Notamo mine. Otho dhi e lo. Kawuono. Dichuo moro. Manodo. E rangano. Wacho niya. Gima tek. Momiyo aringo. Awuok dalawa. Adako ng'amo. Nikech ang'o? Tho manego. Nego nyithindo. Adak e seta. Nikech jachwe. Oriemba dalawa. Wach kitabu. Monik e dala. Okatamo kwe. Mondo berie. Odhiambo sani. Ganasara. Nitie teko. Kunazo nguvu. Manake. Iliyoletwa. Kajuoke ne nitie. Waganga walikuwepo. E miere ma wanitie. Mabazo tupo. Nitie lwenje. Hakunazo vita. Ma Satan okelo. Shetani amezileta. En lwenje. Ni vita. Makata dhako. Hata kama ni muka. Nyokende. Aliolewa. Kodhumo kizungu. Mwana kizungu. Kawuono. Lakini leo. Kitabu mar Dala. Kitabu ya Yoboma. Gik mandikie. Iliandikwa ndani. Ok dwar kizungu. Kizungu. Dhakono. Muka huyo. Omal. Anafanya kibarua. Onge geno. Anatumaini. Kizungu rumo. Mungu maisha. Otieko. Maliza. Lwenje Dala. Vita ya boma. Agwacho. Ya maneno. Anondiki. Yaliandikwa. Majodongo. Wazee. Noneko. Waliua watu. Owechego. Maneno hayo. Obedo siri. Kuwa siri. Ng'ama elo. Afungua. Pok oyudore. Patikana. Odhiambo. Jioni. Injili mar Yesu. Ayasha. Biro elo. Fungua. Gik mou. Yaliyofunikwa. Kata tek. Ni ngumu. Odhiambo sare. Sasa. Biro lal.